LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Kapok iwuoye gimoro kata kapok ijajo ng'ato, par monde nonri ni miwach ni gima da wuoye kata gima da nyiso ng'ani en gima ng'eyo ma kata ka koro ridore tanyalo wuoyo, anyalo win the case. Nyoro ng'ato nonyisa na many my boss Boyieta Wuod Awasi mondo akonye, to naduoko comment no gi video e backup account na. Tawacho ni one day I will talk about the story, but for now we are bang mandas, you know. Tingi na ngomyo na wacho mano nikech comments masebedo kaneno kata gik masebedo ka winjo gin gik ma miriambo. To mano myo na wacho ni one day I will talk about the story, what happened. So kawuono one day no jobo wawuoye this thing and wawuoye mundu wuogna once and for all. Nang'eyo boy 2016 katiyo bondo. Dire mana tiyo bondo no, jomong'eyo Shamrock nigi clubs, nitie kako poge ariyo. Nitie moro mbele meno tiyo godiochieng', to nitie chien koni matiyo gotieno. Koro kuma tiyo godiochieng' ni, natiyo kanyo. Natiye counter, tane waiter, nikech ing'eni godiochieng' joma metho tin. Koro an mana ne counter, tan mane an nyaka waiter. Kibiro tagolo ni kong'o iye kanyo tati mang'owa asavi. Then chien kocha kanyo ni goyo hangla. To by that time ngama no hit nen boy, yen mano gocho kanyo, no hit gabiro gi del achiel. Koro kana setiyo kae, nan gi kazinda moro manadak go bono, diro nonge kata mna ot, adak gi kazinda. To watiyo kazinda no betiyo Shamrock kanyo hotel. Koro hotel kono bene nitie. Koro ka watiyo kazinda no betiyo kanyo godiochieng'. Kariambo to boyo uogo wachi, kata manager manage boy udugo wachi. Koro ka watiyo kanyo godiochieng' to gotieno wadok ot. Tan naero thum nikech mane mananeno kane dream na. Gi chunya maiye nadwaro go thum. Koro kane gotieno kwasedok ot watedo wachiemo waduogo town wadhi mielo boy kama no gocheno. Koro kanyo nikech nadwaro go thum, ing'e ng'ama madwaro gimoro. Part 2 biro. Ada we story ni tema tieki. Koro kan wasetieko gat wadhi ot watedo wachiemo then waduogo mielo boy ka nikech an naero thum. Koro kazinda ni gin mane ging'ere gi boy matut. Diro ne podo oka duong' ahinya. Koro sama wamielo boy ni chieng' moro boy odhi gocho wich lum. Kanyi goyo wangla jine dwaro fans dwaro wangla. Anyalo paro nitie nyaka nyako moro niluongo ni Esther. Nosuko bondo. Esther bende nitie kanyo. Wero onge lakini jibiro nikech kanyi goyo wangla jine dwaro fans dwaro wangla. Anyalo paro nitie nyaka nyako moro niluongo ni Esther. Nosuko bondo. Esther bende nitie kanyo. Koro wabedo challenged. Onyiswa ni wawer. Esther nochako wer. Abenda wer mana hero kabisa diro no neni wer Grace Nyakindu mar Felix. Wer no namako tewi akana wero kamara. Koro kaka nakao mic chieng' no ma wer to ji onyisa ni Queen in gi talent inyalo wer. Binyalo nticha kondiko wende ni moko. Ma joma nonyisa gigi gintie gin bon motaka gineno video ni giboro ng'eyo. One of them niluongo ni Nyakwar Tina. Iluongi ga notike Nyakwar Tina en bonda. I don't know where he is by now, but aparo jok manonyisa ni I can sing. Koro ka chieng' no na wer kama no mashoru mwachako doko to wadwa nendo. Koro gino jolumbore na. Achako luwo boy. Kumodhi goche an naluwo boy as a fan, to nan fan man gi mission. Iwinjo, nikech nadwaro go thum, koro naluwo boy as a fan. Kumodhi goche, nikech an kama tiyo godiochieng' to gotieno an free. Koro watiyo ko tich gimoro sa 12 kama. Ng'ama chiele makoro donja na dhi yweyo.
to thuminge ni gogotieno koro naluoga boy kata odhi mana gocho kune kazi ndami mane ong'ere gi boy ni onyalo wacho nwadhi gi kazi ndani kwa idho pikipiki walawo boy makata odhi mana gocho kune to walawo boy koro watimo kamano kwa walawo boy lakini tumora samora nyalo kosetieko gocha nyalo ga kwa stage tatimang to awer matin koro naneno kama ibe ok donjna koro acho ni gima tim achaka ne ka gima adwa miel nikech iseno gimoro ma idwaro gimoro anacho ni okabiol nikech nadwaro wacho kan jakinda makeyo na wacho na abro manyo gi yore tek kaka machak go thum koro nwalawo galawa boy kamano ka showroom nyalo wer tieko kamano wadugo ot koro chieng' moro boy ne dhi gocho nochako gi liunda aso dhi ndeda to tieko gi adono nen wiyawi korwa manen nango koro nodhi kuno for 3 days to kuondogo boyo mok na nyal dhi taduoge madonje tich koro part 3 biro otherwise story ni tema koro for these 3 days ago kwano takoni nikech gin kuonde maboyo kanyal dhi machaka duog madonje tich kenda ng'achaka dogi kenda chaka duog madonje tich kenda ng'achaka dogi nikech thum to ne mitna koro ago kwano ta awuondo omboke wuon shamrock awuondo omboke ni nyathina tuo dala ada dhi neno nyathi naluwo boy penjuro us Jakarta oluongre TikTok kan us Jakarta ene man manager mar boy penje uro uso ni nitie kata day mane gisebet koda piny mandikora kodgi ka jatijgi magichula shows gi kumbuka na dhi gi fecha dugo gi fecha koro chieng' mane alawo gi liunda omboke mi arusa madhi nyaka liunda imagine akwa rusa ni nyathina tuo kara adhi etho koro omboke kosemi arusa tawuok gi kazi ndani nodo ka jotugo nosedhi nikech ne jotugo wuok chon tan nyaka natiek gi chako rusa machakre kiny koro wowuok jotugo nosedhi gi gari wan wowuok gi pikipiki from Bondo to Liunda ka chopo ado kigo kionjo to gino idha tadonjo tachako mana timang achako miel nacho ni adwa miel kawuono kama manyalo miyo boy ndika tich kech aseluwo gi sana ulkwayo tich baluoro kama manyalo miyo boy ndika tich to kawuono adwa donjo kata chak miel kaka nadonjo ado ka ji nen kionjo tadonjo tachako mana miel mwamelo kionjo no ma Liunda gi dala wachiegni ji nong'eyo ne amiel ne boy nokamiel ne boy us Jakarta inyalo wacho Bongisa inyalo wacho kariambo mago joma ne nitie nokamiel ne boy koro gino dhi kamano wagwera wera maber moromo gotieno wagocho maber gotieno no wamiel kanyo gi dancers mane nitie koro wachano maber ni kinyo wadhi ngowa no bedo nango chon kata kun mane jotugo ninde nok man wabedo wacho nango woni otherwise story ni tema tieki koro for these 3 days ago kwano takoni nikech otherwise story ni tema tieki anacho ni okabiol nikech nadwaro wacho kan jakinda makeyo na otherwise story ni tema tieki koro kan wasetieko gat wadhi ot watedo wachiemo then waduogo mielo odhi goche nikech an kama tiyo godiochieng' to gotieno otherwise story ni tema tieki koro kan wasetieko gat korwa manen nango koro nodhi kuno for 3 days to kuondogo boyo mok na nyal dhi koro for these 3 days ago kwano takoni nikech gin kuonde maboyo kanyal dhi machaka duog madonje tich kenda ng'achaka dogi kenda chaka duog madonje tich kenda ng'achaka dogi nikech thum to ne mitna koro ago kwano ta awuondo omboke wuon shamrock koro wachano maber ni kinyo wadhi ang'owa wadhi ndeda nokamiel ne boy us Jakarta inyalo wacho Bongisa inyalo wacho kariambo mago joma ne nitie nokamiel ne boy koro gino dhi kamano wagwera wera maber moromo gotieno wagocho maber gotieno no wamiel kanyo gi dancers mane nitie
Koro wachano maber ni kiny wadhi ang'owa. Wadhi ndeda. Koro kuma wadhi ndeda ni waninde club. Akia ni chon nobedo nang'o, chon kata kun mane jotugo ninde nok many. Wabedo wachana wanindo bede club kanyo gi bonge sagene. Alafu karomo gokinyi nodo ka Boyieta dhi nindo wichlum. Koken wichlum to en banga, I don't know kuma ne gidhie gi kasindani. But forbid. Koro for these 3 days ago kwano. Koro waikore gokinyi wawuok e club kanyo nodo ka aka swa chununo. Wawuok wadhi ndeda. Waidho yie ni muting'o instruments, yie ni muting'o gimoro amora to ting'o wagi dhano bende. Par gi wiye. I want 16 people. Koro wachako wuoth wadhi kasi ndani naonge go. Wadhi ndeda. Koro amako siep gi dansa gi mondo ondika kata e tich abed dansa. Koro kaka sacho no wawuok gokinyi. En gokinyi kabisa gimoro saa 2 ka. Wawuok nwadhi ndeda. Wawacho ni wachop chon mondo wanind gi kocha. Korang ji korai ka chon to ji diang'o high stage. Boyang biro bang'e gi kasindani. Koro wadhi adhiya kwa bahati mbaya. Manotimore nosetimore. I don't want to talk about it. Otimore kamano. Ma jomoko tho, wan oreso waduogo. Nakata sama duogo ni, eka bende, mwaduogo mwalore lo motuo, waya ina. Eka be kazinda cha obiro, giboy gini. Mubedo kamano. Koro sama wane beach ka, ngeni jibiro, ngeni jomoto ipinya kariti gi magiwuog malo. Koro waninde nam kanyo, iritogi. Koro hao ma politicians walikuwa wanakuja, moko biri nenowa. Emane bwana moro wacho ni the lady must survive oti duoke school. Koso the lady must survive duoke school. To na hiyo kagi no mora. Koro kaka ya ndeda waya dala kuno leunda nilienda church kwanza. Abete church kanyo okadugo bond immediately cause no doka gino trend sana to no kadwar gima mia paro mang'eny. Adhi adake church. Ane church tandala for 1 month. Eka duogo bonda. Duogo ka koro story imeisha. After duogo, amanyo bwana mano wacho ni the survivor lady oboduoke school. Amanye, maise ni promise. Ni promise tuliunda kujo ni boroduoka school. Another part coming. Koro waikore. Koro kaka narado gi bwana ni niluonge ni Charles Ndaga. Chayuka watu tira school. Openja ni niwe adia. Nise nyanto natimo class 8. Tono ka join form 1. Openja ni kateri. Nyalo soma. Nise ni hadi somo. Chayuka watu tira form 1. Samana ni school ka. Awinjo mana stories. Maybe kataka dugi after ama waloro. Eka winjo ni mara. Government no luongo survivors plus one band mano di Nairobi. Anna winja hata siku ambiwa. Na winja. Ni jino di Nairobi maneno nyaka pichni ka jio di Nairobi momo so president jio timango sikuenda. Okna chwanyora kechana yiru di school. Korona di somo. To kata kamano school kama nantiere ni pod ne chunya nini thum. Pod naero thum. Makata jo manasomo go nyalo wacho. Adesso na nyalo gombaka. Sama ji timo revision chana ndiko wer. Sama ji somo ma jodong kendgi chana ndiko wer. Weekend maro ma jodi timo ana ndiko wer. An mane gima natime school. Sama waonge gima watimo. Koro dodhi kamano bang after school. Poda duogo mane thum kakoni thum ni to pode maneno kanyalo timo ang'owa. Anyalo goyo pod thum ni to ma poda dwaro. Achaka manyo wasani moko madongo. Achaka oro message ngama duka onge. Adhi amua adhi studio. Golo wende na moko ariyo. Mama to gichali ni naweru to giweru moro akene en wetija matedono. Nagolo gi studio mabondo. Nok gidhi wende go noko dhi maber. Hata skuma ya otamore. Achaka wacho ni awa. Ngama dwa ndika tich be jogi kata kikwa tich ge ngami. Dino doka aparo ni akan le dino chako bedo matuo. En no kakwa tich ok dar yambe.
Koro akwayo Achieng' nyar Awasi tich. To Achieng' onyisa ni awuo gi manager ne. To nikech nadwaro. Agocho ne manager ne. Manager onyisa ni adhi adag Nairobi. Another part coming. Koro kaka marado gi bwana ni niluongo. Koro kosedhi kamano to chunya te pod ne thum nikech ng'ang'a madwaro, an nadwaro. To nawacho ni ma en accident. Ji nyisa ni Queen gigi manutimre ni chakodi dok e thum. Akoni mana kaka ng'ato nyalo luar gi gari kacha kata gore piny gi ndiga. E kaka joma nie nam ka bende do accident. Accident en accident. Ok inyal koro wacho ni ok achaka idh gari nikech gari nongo ng'ato piny. Ok anyal weyo thum nikech koro ne ji wapukore pi jomoko tho. Mano kata ji ne wacho ang'o nokomona, chase my dream. Nacho ni thum to nyaka go. Koro after that kena chako manyo wasani gi. Agoyo namba gi jogi ok maki, yoro message akwayo tij miel ng'ama duko onge. Koro ok anyal mako negi nikech nambni gi nakwayo koro akia koda ni miya wrong number koda ni miya nembni ma correct. After that I actually I won't stop it. Nyaka fight negi madwaro. Amua. Ta inbox Chieng' nyar Awasi. Nikech en nyako wadwa. Tacho ni wakwa nyako wadwa tich. Takwaye tij miel. Nikech kanyo mana neno pod aonge wende. Kanyo mana nanyalo chako go. Achieng' ok nodwoka marach. Nonyisa na wuo gi manager ne. Oniluonga ni Kisinga, kia Kisinga. Amanyo Kisinga mayude. Ba nyise ni boss ni onyisa ni mondo awuo kodi adwaro tich mar miel. To penja ni daka nyise ni anta dak Bondo. To dirono gi Nairobi. Koro nyisa ni sawa arwaki. Biya batinge ni joma watiyogo imanyo negi ot giriwore batina biro manyo ni ot midakike kendi. Titiyo kodwa. Koro ne onyalo gasiko paro na ibiro karang'o, travel karang'o, taneno ka chunyo chakul. Moka dhi Nairobi. Okamanyo gi naneno ni ka dhi Nairobi opangna oti ng'ama dichuo tati amielo thum. I don't know ni life no dhi chalo nang'o. Chunya no chido mawerago. Amua goyo shows. Apango shows Bondo. Wago shows kata michuli 1,000. Jipogore kata 50 bob. Another part loading. Koro kosedhi kamano to chunya. Koro giwende na dek gi ne wan gi kijana moro ni Ajos Nyakwar Nyamulo. Ebe ne giwende ne moko. Koro wahaya snare to wahaya keyboard achiel. To wakete wi crate to wagocho. Koro wagocha kamano machieng' moro bwana moro. Nen Dennis Wuod Migori. Omanyo na tich Migori to wacho ni wadwa ng'ad gate. Koro wadhi Migori waidho pickup. Pickup ni noume gi kapera. Waidho kanyo wadhi gocho Migori. Kwa chopo Migori neno ni benwa gocho Saturday. Jikiaya an gi wenda dek. Ajos beni gi wende ne moko kanyo matini owero wawilore. Koro kan wadhi ng'ado gate, jo ng'ad gate onge. Pesa mano wuok e gate ne nakena 1,000 nokochopo kata 5,000. Koro wabet kanyo acho ni ma wada timo nang'o. To wuon club nyisowa ni wachak wanuo ushuru. Koro wanindo kendo Migori. Sunday wagocho kanyo. Koro wagocho driyo. Chieng' no be pod onge. Ji onge pesa chak wuok kiamna 3,000. Koro wuon club koneno kamano koro ng'eni Sunday Monday gokinyi koro waduogo Bondo. To wuon club apa noneno noruma. To kawo 5,000 to meda. Koro koduogo gi jotijwa gi jogagi aduogo go nyaka Bondo. Koro wadwa bet od Dennis ni wawuoyo kuonde ma mistakes nitie, wago mbaka matin then apogo ji pesa. Then ng'ato ka ng'ato dhi ode. Koro machope oda machako naom na nindo cha. Tawinjo ka jomoko duongo na dhot. Kaya odhot tayudo ka jotuka gi oduogo. Tapenjo gi ang'o ma timre. Ne gonwa ne kwan kaka itiyo gi pesa ama pesa nowuok adi e gate.
mondo pesa miyo wani tok ber. Agone gi kwan nyaka kaka keyboard ma haya no, snare mo haya no. Do kan wachopo Migori to Dennis mano omanyo nwa tich no noya nwa keyboard noya nwa drum set full. But ngeni snare mar ngato kiseka oni dhi tiyo kor ka to kitiyo kode nyaka ichule. Koro snare no chulo 300, keyboard nen 500 kiaye. Modi kama nagone gi kwano kako bedo nyaka kako timore. Kielewa magidok. Koro gino no dhi oluko kumata koni vijende gi pesa je chien. Chieng' moro ginyawe kata ni an gi pesa pando kata pesa nitie to kamegi maber. Magi tim na gi marach. Denda no buok. Another part loading. Koro giwende koro dhi kamano abuok lakini natema tiyo kodgi. Koro kasetiyo kodgi aneno ka maintaining band ni otama. Nikech yudo ka samoro haya keyboard waya snare kumudhi goche kiang'o weche ng'en tindo achaka wera gi thum awe wach band nano. Koro bet bondo then kijana moro ne nitie bondo bocha kubiro niluongo ni Odhis Bambambao. Koro Odhis ne goche club moro bondo luongo ni Palace, tinde tapano lok ne nying. Koro Palace kanyo Odhis to koro nadhi makwayo tich moyie momiya. Koro nabet ka wabet gutich nonok miel nawera chalo kaka backup apuonjra wero mekago kapok odonjo ta wan mwawer awero copyright dino ka ha improve anyalo wero wende Lady Morin, wende Artist Pesa, anyalo wero wende monyiri mang'eny mananyalo wero wende gi. Koro wadhi kamano dok iwer kap chieng' matich beri mi 500 idok geot. Chieng' matich otamre anasedok nyaka gi 150. To kuma nadak maloko yucho. Koro maloko yucho kanyo mondo iwuog japiko tingi gi 50 bob. Biro gang dok 100 adong gi 50 bob. Diero no be samoro komitengo tingeni tengo nikete box. Koro mage mang samoro riwasa kan ni kwano ga peke pesa migolo ne tin by the way. Koro doka samoro okwan wi peke go wuon club golo mathis plus tengo go michaki upogoru kata do mana 150 do 200 mane mi dok geot. Kora tia kanyo ago aga thumbe mabedo atemo puonjora thum. Awero mana copyrights gi meka podong podan mana gade ka puto ko kandik wer nikech ne onge geno, lakini na wacho ni I will never give up. Na maintain adhi kama notice onani Odhis Bambambao bochako wego thum kata chaka duoga bete dot. Koro kase bete dot chieng' moro adhi aloso wer achiel to wende ni ne mit sana. Kase loso wende ni okabwache nikech na adhi aloka wero go ng'ama chiel. Koro wende ni kase dhi awere no mit ma no bedo ma Bongisa mano gona keyboard. Bongiso biro mogona keyboard e wende ni ma wendo ne mane wer manange maber na dhi kuongo hitwa. Koro ka Bongiso sobiro mogona keyboard koro chulo studio ka ochako tama chulo studio mabondo. Koro dhi kamano abuok lakini natema bang' mano dhi record wer achiel adoke studio. Koro ingeno kago live band arecord awacho na nandiko wer moro kora achana dhi agola. Koro one of these people man was survive go achiel kuom gine nigi studio bondo. Tadhi kanyo mwa record record wer achiel no mit mawuoyo na gi Bongisa. Nodo ka Bongiso biro goyo ne ng'ato be thum bondo kanyo tayude. Tawuoyo kode ma onyisa ni kwini nok dagoni kata bei. In atimo ni thum nono. In ma kichula gi moramora. Kumoya ikodi bor. To Bongisa gona waya. Na wero thum ni mamit. Koro wer mit ma kijana moro be wero garombo iluongo ni Alvaro Chieng. Ubire studio kanyo to wacho ni mano ng'ama wer mamit ka Artist Pesa na. Duol no mit chalo mana Artist Pesa mara Princess Julie duol no mit ng'ama wero na Aqueeno. Aqueeno duondi mit manade no. Congratulations, keep it up. Donga mor malich kaka thum mit. Binge gima notimore na.
Studio ni chulo siling 3,000. Chulo studio notama. To wuon studio is one of the people manwa survive go. Wenda no bedo deleted. Nokomiya nikech aonge 3,000 mar golo wendno. To wendno be mana ng'ena dhi kuongo hit go. Kech wendno ne mit ng'ata mano bire studio. Alafu producer mano record na wendno ne en proud of the song. Ng'ata mobiro nyako ngekne. Koro ji ne pako ga wendano. Koro kana penjo producer no nyisa ni wuon studio nyisa ni kaonge pesa to wendno kik gol. Koro chieng' moro penje ni idwaro pesa di, anyalo manyo kata matin mondo ugol na wendano. To duoka ni wero manyo to koyudo, manyiso ni wer no bedo deleted. Nakoni sawa. Koro pod mabeta maber ago, yani chunya chido, but something ne pusha to don't give up. Aparo ni I don't know, chunya no ochido mapiyo. After that awera ago wacho ni recording ni gibe pesa idwaro, kionge go betubi bedo deleted. Nodhi kamano until ng'ama dwaro kol ke jamanyo kidwaro kikiol. Sawa another part. Kora chako go shows mag 1,000 2,000 kang'e ng'ato komi 15 3,000 to koro komi tudo show maber. Nabero wenda dek ajos nyakwar nyamulo ne mane wawero go wer koro manyaka sam tiekre. Koro dhi kamano chieng' moro apango show koro buyawi dalawa nadhi go show mar 3,000. But na tengo ne ber. Koro buyawi kama na bede challenged. Anyuola moko biro to nyisani Aqueeno odwa ni wer no Raila. Takoni wend Raila pok aloso kata. Ada timo nango takoni jathum nyaka bed ng'ama creative. Tanyiso keyboardist nani go waya. Tachako wero wend baba stage ka. Na wero wend ni jogi no miya tengo. Adhi go show mar 3,000 to tengo ne na 10,000 gi wiye. Koro wen no dio mitna tawacho ni wer ni takadok kot tadhi ndike. Adhi mandiko wend baba ni maber mapange. Makoro nodong' mana dhi studio. To chali chak manya. To nyisa ni odwa tera ka Wuod Phoebe. Kosa nyisa ni odwa tera ka Wuod Phoebe. Odoka manya to miya show. Odoka konyalo ga manya to miya show kata genda. Omiya show gi Musa Jakadala. Adhi data wero mina giga dek go. Odi kama nokoro chieng' moro chako manya kora adhi kenda gi joga gi. Adhi goche bane wichu. Temo jo ka wero wend Raila ni. To gi wer moni tije Aqueeno mae tije matiyo. Koro ka wero wendego to apani wendego no more. To nodoko bende ne en ga gi weche moko matindo to dhi agolo ne wer moni ng'ama tiyo tije tulao nango. Koro no wendego wacho no tera studio ka Wuod Phoebe. Mondo Wuod Phoebe record na wendego. Koro kosenyisa kamano an poda ga shows nagi podwa manya matindo kondo kanyo wadhi mana bonde man wang'eny. Wadhi kamano manyaka koro chopo chieng' ma onyisa no sechulo wer adhi ka Wuod Phoebe. Abiro Kisumu. Ma Wuod Phoebe ayudo kanyo wado be nyako wadwa moro kanyo iluongo na Chien Nyarongo. Oba yude ko record kanyo atieko recording wadok. Koro wende gi nodhi obet studio kanyo ko chieng' moro apenjo Wuod Phoebe ni to wende naka watimo na another part loading. Koro wende nagi nodhi mobudho. Taneno ni akoro wachomo diere campaign. Wapenja ne engineer ni wende nagi ni obedo nao. Kana penje to nyisa ni ng'ama ne chulo studio noko chulo studio te. Aman 10k mondo atimang'o. Ater ne mondo miya wende na diek go. Namanyo 10k madhi nyakacho. Mo record na. Kadhi to o play na wende go tado kok na wero gima strong nikech diere chane pod pok na tegna yeye. Ma anyise ni a record manyien. Koro chieng' mana record manyien no Wuod Phoebe odhi koda live e Facebook. Kanyo mane subscribers go walk from 72 to 1k. Koro jochako ng'eya, jochako follower. Then kagolo wend mar babano ili hit.
Wero no hit makanya manachako ng'era. Koro yome are kod gigite an gi penjo ne joma yanya na chaji an gi madharau aman japuonj na mano puonja mondo akonye. Koro an gi penjo gigi go te kata ok nondika tich ok nyal ok nyal mona konye, but an mana gi penjo ni ya adwa nunyisa ni udwa na kony Boyieta nang'o. Koro an madanga kony boy moloyo president manuonge Nairobi momiye everything kana ni school omiye gimora mora mag tich. An makendo pod chaka an to kora dhi konye nang'o, abenda nyiew instrument koso atim akony boy nang'o. Kanya madwa ni mondo joma yanya kata manyisa ni chien kiyany kata matima ka ki follow story unapani senjo gik macho chien kacha. Koro please beda genuine nyisa ni an queen udwa na kony boy nang'o. Nyisa uru kaka udwa na kony boy. Anyiew ne instrument, ayaw ne band koso akony boy nang'o. Akony boy nang'o ka government manose konye. Koro samu wuoyo kata samu badho kata samu nyisa nonsense, please think twice. Okung'eyo gik ma sekadhe mondo achop kama ntiere ni. Koro kudwa chakumia pressure kadwa joma duoka chien. And I'm trying to heal about this story. Udwa kama na chien hata ma forget about everything. Pod we insist. Nyisa uru ndwa na kony boy now. Only that. Koro wende nagi part moro be nikaye ma it was very interesting by the way. I can't you will record another. Apa ani moko malit na ko kadwa na nuon kech mano be ne lit na mana ka accident notimore no. Koro before the account my songs ka Wuod Phoebe na roi captain omanya mondo jati kode game yala. Koro na wuok ka from Bono tagitiyo game yala ma pasho nomiaga 500. Koro for 3 days then 1500. Wakabodhi into details nikech mano be a story for another day. It's a long story by the way. Koro tiyo giroi kanya tiyo giroi madaro nyaka Bondo. Koro adhi dak yala nikech yudo ka fare yudo ka wuok gi piki from Bondo to yala game yala gi piki japiko samoro chaja kata 500 ichaja kata samoro 6 ko kwa dhi samoro late wa how time nebe imedore. Kora ni yala na tege miaga tengo nikech 1500 no chalo kama dhi fare. Atiyo kama mochop nyaka kuma kora dar adhi dak yala to kase di madhi nyakach maka wende na makoro wend baba no hit machako trend wachako dhi road shows wadhi rallies pesa koro donjo. Koro an madhi chaka lokora boss mar Roy. Koro an machulo Roy. After mano di matin issues moko yodonje mwachwanyore. Kwase chwanyore Roy no amua mude YouTube delete wende na te makata sani kidhi YouTube diro ka wende baba no nigi views matin. Ninyalo shanga ni to nigi views matin na data wacho ni nen hit song kendo no trend. Negi bedo deleted machaka upload wende manyien e YouTube. Mano be noduoka piny seriously nikech nachalo ng'ama ogero ot to ng'ama chielo chako biro motimo ng'awa homuko. Ang'o ma pok anene thum kodo. Koro kik upar ni muwacho na kata muyanya kata maneno ka ng'ato penjo ni nani alisave huyu shetani. Ang'e maber nugombo na beno nega tho. But Nyasacha man koda ok abi tho kaka uparono. To bende weche will never drag me back. I'm a survivor and I will always find a way to survive. But the more muwe yuko mano, the more manadhi mbele. Kama ni yuda kawuono kinyo kina yuda kiny kanyo. Tapa ni mani malitnu, mombi ya unne no manani nyakato. Utaji na giku manone mbena se forget about. But Nyasayo wenu. To be thonika poko chopo you will not die makata ngato tim manang. To ko chopo to be ito makata ngato tim manang. Kora I think ni marane poko chopa. Mano to yomocho mojite. Koro please we kuru buoga ge vitisho baridi. Chieng mato na bro chopa bro in peace. But for now kenda bro bedo mangima mane nyikwaya. Sema amen. But anyiswe story moro mabendo kia.
Bedunge ni I'm not the only lady who survived. Bedunge mano. Neni tiere mama moro bende liunda ne nigi chuore. Obende no follow mana boy kaka an bende no kwaluo boy no. En bende en mana fan. Koro idho kodwa yie gokinyi odhi kodwa ndeda. Bedunge ni mama no bende no survived. But kaka no survive oduoge lo motuo ka ma chuore onene. Apart mane dichuo miyo mama ni edho nam ka. Kamane mama ni dhiye. Dakulu wendach mama ni be kama intie mondo kony boy. Ngecho, we were the same. Nen fan maluwo boy, abe nan fan ne boy okondika. Onge kuma boy nondika mar boy osechula. Boy akwai kwa boso wangu. Onge pes boy masejamo kata siling. Koro why okudhi manye the lady no bondu nyise no kony boy? Why me? Kodwa konyo boy, konyuru boy, ama biuru in a good way. Tokubigi nyinga. Wekuru liere usina. Nkoro Aqueeno ni tema nyaka wathogo mondo kony boy. I owe boy nothing. Koro kudwa konyo boy, ya uru WhatsApp group, mi pia nitachanga kitu. Okanyal we moka choko ne boy gimoro nikech ang'eye. Lakini no ken posna, be nokondika, nokochula. Onge siling boy masejamo kata chia. Okay, but manu kunyal muna konye. Kado kumikonye boy, abro konya be. But okudamu ket na mzigo nyaka an makony boy. Ada chako konye nade. An mada chako konye boy nangu. Wekuru pimo wiji. Alafu advices mabunye sagi are worthless to me nikech. Ango mung'eyo by the way. Okupenjiri for all those 10 years anto na chandorad kanye. Huh? Koro ango miane muchoma ni monda kony boy kungenu pimo wiji. Kikumia jochiende. Tafadhali. Kikumia jochiende. Mimi sina issue na boy ajai nikosea sijai mkosea. Maba bedo shocked. Kawinjo no wacho ni kato ogonaga simu toka make. I'm very shocked. Anyi aparo ni ane magino ni kuoma. Ane mana survive. Gi jowa machielo. Jowa mana survive go. Noluong modhi Nairobi. An nokadhi. To pok na biro no social media ka yuak nu kata kamanyo sympathy. Asebedo mana ka struggle all alone. Koro debe ni kaponi ji tedwaro kony. To dasi wuok chon na bende jowadwa konya uru. Abende na yudo kama to jowa manwa survive gono dhi Nairobi mo mikony. Anto pok nokonya nyaka kawuono. Pok atimo gima kamano. Be pok amanyo sympathy. To dine bena nyalo dwaro sympathy gi gima notimore no. De kora liero nu kai malich ka yuak nu pile ka pile. Kata ka post nu gik manono. To mago gik na wacho ni amago mag piny. Poko chandaga kata. Be poka biro yuak adia manya sai kanto kumusodo kamanye sympathy. Kati moranu ni awan be na survive konya uru. Jino dhi Nairobi tan no weya. Nyisa uru. Anatimo mana giga. Koro kaponi adier kadie manya sai konego be ni konyo jitambe kara konya uru. Ka koro ji dwaro kony. Nikech wuoth to bor. Kuma yae mabor, kuma dhie be bor. To pok achopo. Abe nitie kuma gombo ni level magombo na chope pare ma pok achopo. Abe nitie level magombo na chope kenda la Nyasaye pile ni Jehova tell monda chop kama dwaro kama. Kanyo pok achopo, I can't lie. Koro kaponi ji dwaro kony karan be am one of those people madwaro kony. Wawe kuru wuoyo mang'eny. Wale muru ngima tin. Weche mang'eny will not help us. Dok ma wuoyo mang'eny social media go sani kadang wawacho ni wada golo til mondo chokne boy mondo yawne band. Few people ma will contribute. Most of them go mana dog social media ka lakini nothing they can do. Koro kapo kwa wuoyo wa think twice. Kapo kwa judge wa think twice. An poka biro dwaro sympathy. Boka biro dwaro sympathy. Nase chueranga munge kujituma. Wakapo biro manyo sympathy. Dwaro sympathy de kora olo uka mundutera Nairobi. Abodhi wa miya haki na nikechabe na survive. Sikupewa hata kitu. Koro, wawe uru propaganda. Wawe uru athuwe bende. Kuma yaeno.
aya mana gi teko mar Nyasaye, ok gi weche mag ji. Koro ngata to yiene konyo wadgi. A stranger nyalo konyi molo kata mana watni. Koro wate oyienwa konyo boy, okan kenda. Kata in ming'iyano, kinyalo konyo boy, please help him. Aparo asewuoyo mang'eny. An ga storyteller pia. That's my hobby. Koro, I'm taking this opportunity to thank these 4 people. First person, agoero kamano ne this engineer from Bondo, Wuon Ramogi Hood Studio. And the first person manokwongo record na 3 songs for free. Sikulipa. We tried to promote those songs kuzimarket, lakini apparently it was not God's time. Right? Mara ariyo, erokamano dine Wuod Phoebe manokela limelight and manodhi koda live mo introduce energy ma ogolo subscribers na from 72 to 1k plus. Koro Wuod Phoebe erokamano kuma intie. I'm so grateful. Mara adek dine Wuod Gemiala. Ochieng' osebedo ka supporter nyuma ya tent. Kumara mora madhiye en mong'eyo kaka gigo bedo, en mosebedo ko supporter financially. Mogik mara ang'wen, to all my fans, we ok nyal wil kodu, the genuine one. Moera mok ngina sympathy. Ok gingina sympathy ni Queen to koro wa konye nikech nodo accident. En oera genuinely. Mage kind of people madwaro. Ok adwa jok mahera nikech alit negi. Adwaro jo mahera nikech gihero tija matimo. Only that. To my fans, asanteni sana. Mungu awabariki na wapenda. Alafu kitu yenye sasa na waomba, nilitoa song yangu mpya ya uporo. Kindly go to my YouTube channel, watch, like, comment, share with your friends, and don't forget to subscribe. Naomba tuzidi na hiyo roho. Bye. Asewuoyo mang'eny. Aya, kenu winja. Na watch Aqueeno Chogo live kuneno nikech jiokasa ne wacha Aqueeno Chogo gi Boyieta ne wachang'o. And I'm sorry, I've been so busy, doing several things. Yeah. So poka neno video no mar Boyieta. No, anene kubiro FYP mara. But poka kao time na ma watch it. Ineno. To ng'ato be kona ni Aqueeno ne wuoyo, an pok na listen to gima Aqueeno wacho. Kore momiyo na listen gi sani mondo kik bed ni gima dwa wacho maybe na serious kata en patch ng'ato. No, adwa wacho genuinely from what I've watched. And if you are also there, then I believe we were watching together. First of all, I want to say something. Aqueeno Chogo oko Boyieta kata ndururu, we kata seleng kata ndururu, anwoyo onge gowi mora mora ma Aqueeno Chogo nigo mar Boyieta. Gini awache genuinely, wasebudho kapok owuoyo ga Aqueeno Chogo, and ng'ato kochula awacho pacha kaka an kakumari. Onge kata siling achiel ma Aqueeno Chogo nego mar Boyieta. Then gima dwa nachaka wachi, adwa nakuonga kit points gi kore kwa dhi mbele. Then gima dwa nachaka wachi, fans biro wuoyo
ni wadwa nokony ng'ane. First, fan ling. No, wasani moling, kech wasani maybe ong'e gini, we awuo gi fans mekwa. Fans. Gimora mora mitimo. In gi juogi. Nitie juogi. Koro thum en juogi. Tewi thum no, ewi juogi no. Nitiere kaka orieny ga. En gi sulwe. Koro wan gi juogi gi sulwe. Mane gima most of us kia. Koro inyalo bedo ni ina dhano. Tinen makisiko kainda. Makata inda chwanyi manade to ina kainda. Makik epo matin. Te dhe kokoth. Timorna. Tiende ni in gi juok thum. Wan gi jok man gi juok bol. Na jawa gone koko gino rachne. But gigo koke hall. Sawa. So ineno ka jathum mora ng'at mora mane thum obed kata mana bouncer en gi juogi mar thum emomiyo pod oraime kanyo. Otherwise ka onge gi that ka spirit chowuok kuome to nana ka jojawa bwana no kanya bede koe mang'eny kama gigo gona koko you know. Kasto wan gi nyota. Nyota ong'a. Koro nyota ni ento en gi period of time. Kasto be en gi kakirite. Kasto be onyalo dhi. Gik manyalo miyo nyota wuok kuomi, achiel en chode, ariyo en gik moko midhigo ka jogine, jo apiny gi mag mudho gi, moro en sunga, mago gik madhige nyota. Moro en jomoluori be nyalo dhi gi nyota ni. En gino orieny ga kuom ji dichiel. We akunu jok ma nyota oserieny kuomgi. Nyota neni kuom Ositu kale. Ka pod wer nyaka sani. Ositu kale ok ni okwer. Ositu pod wer nyaka sani. Ma kochokne ji kama to chako tonde to piny tuka nyaka president nochung'. Ma banka president ji otemo ni ati koro dwa duogo Ositu otim achiel ariyo adek. Gicha ok liel onge. Mana achiel. Ng'amono nyota bo osechako rieny kuome. Nitie jothum mang'eny ma nyota no osebet kuomgi kabisa. Ne wan go nyi Papa J, nwabedo go Sogo Winyo. Gima nyota cha timo tiende ni o attract ji. Nyota tiende ni orieny en bright from far. Makata koponi Nairobi ne pub. Nairobi. Koro nitie kinde ne gik moningo bed ne timo mondo tunza kopo no dhi to kata tim manang'o to onge. Amiu example ma jok mang'eny biro jam koda, but it's okay. Do you know that people decided to help Princess Julie to revive, but it never happened? You don't know. Nowacho nyaka a national television ni penje ni tipa nang'o minyal timni ni an konyew na gik moko motimrok nade. You see, noko chako chung kendo. Aya, mano Princess Julie. Do you know ni Atome Sefa nobiro ne odwaro instruments makopono ogine omiye to nyalo wuok mochako go benga kendo. Uneno ka Tomi pango show. Opodo yenya TikTok. Nitiere jataidi hae mono act. En gi juogi mar acting donge. Kasto nyota neno sim. Iluonge no Mosh. Nobire mbui niyo mimi nikipewa tu kamera na stand. Unene. Nyiso ni nyota chano sim. Mane momiyo ikono ga ng'amane limelight. Ng'amane limelight ibeduga keen sana. Nikech gicha nyalo dhi. En very delicate. And gik madhi kode ng'eny seriously. Gik madhi gi nyota. Mane momiyo ineno ka kata jothum madongo gi iyudo ka bedo ga dead. Those are some of the reasons magigo timore. En mane koro wakia kwani ang'o miyo koro ineno gino dhiga. Kata mane production nyota dhi.
makoro kata yaw mana mashinde 20 inya yudo ka ng'ato nie gi machine achiel computer to mako. You remember those days mag Wuod Fibe? No mako. Koro Boyieta Wuod Awasi, awe kata dhi e Boyieta Wuod Awasi. Do you remember Oluoch Digital? Mono nyaka ogaw bina gi nowacho ni gidwa support Oluoch Digital. Ok wadwa mayie because magi adieri moko ma late. Ineno, but nitie kaka gichawuok. Koro kosewuok to in ema ing'iyo ni atima like adog bathe koni adog kama. Koro mane momiyo joma riek ok ring straight kama. Joma riek timore ni kech kiluwo line tir kama to yot mondo ng'ade ni to dong' kuchot. Mano be abiro leronu makare. Aning'ena wuwa mos but akoni facts. Koro waduogo kuom Aqueeno Chogo. Gima duoga wacho ni Aqueeno Chogo onge gi gop Boyieta. Ji kochako ringe level achiel kama, wang'iyo end mar tunnel kocha. Kopo ni gori piny ka, an mawuok e tunnel oko kocha, I'm not responsible. Wan kodi te wadhi e lweny. Iyuda. To wach ni kwaya e lweny. Kwaya oko kacha. Timiwa milion 10. Mano gimono singnwa gi sirikal. To samwa dhi e lweny cha, ino negi. Kaduogo, kaka wanjo lweny wate, waomboleza, watimo gik mitimo kata kwa shoot match, wa shoot, but koro nyaka kao 10 million cha to koro nyaka kao. Kase kao to nyaka dhi go gi family na nyaka wa enjoy. Mano keta the families biro dhao nane makoro in kane to ng'acha to nodhi ge lweny bing'e ni ng'acha no ne wane battle wate and we had only 2 options. You either kill or you be killed. And no bedo killed, it was okwa celebrate thone and most, but life must continue. So in this case mara Aqueeno Chogo kiwinjo kaka narrate ambe na winjo mana kaka iwinjo no. So analysis gama dwa timo aonge gi any external. Atiyo gi gima wacho na like kora dwa tiyo gi gima Aqueeno Chogo mawacho. Aqueeno Chogo onge gop Boyieta. Mara ariyo, any support mudhi miyo Boyieta muchako chop kacha to onge. Akin winja maber, awacha, joma lawe comment joma lawa kanye olawa. Ng'ama nyota ne pod rieny ema nya bedo supported. So the only thing munyalo wacho en ni Boyieta iyuda nyalo tiyo ka Aqueeno. That is possible. Mana kaka sani the best support ma ng'ane nyalo miyo wadgi Fredi Jakadongo nyalo miyo Jakadenge en samupango shua kaka neno kotimoga tembo ketore kanyo kende to gimoro ni eti ni comeback mar Jakadenge katuti mana gi 2 trillion ok duogi nikech gicha en nyota kosim unless iliere mar ng'ato kori moke go kama to the shine. Dungu neno jok magocho ne kombe but ochok event kama mokelgi ti wacho ni manyieno go tho miao ai tiende ni nyota jomoko to ginyalo rieny teknika koyudo nyota moro matin kama ma reflect to rieny. So my point to Aqueeno, gima Aqueeno kia molal ne na chiel en ni owacho ni onge kony moseyudo kuom Boyieta mabe nok chule. Pesa moro pok oyudo kuom Boyieta. It's okay. But anyalo kona Aqueeno ni kade wan India e piny luo ka okwa waonge gi jok macheko. India wan gi jok manyalo ng'iyo kata future mar nyathi. Yudo ni wan gi future mar nyathi. Ma ng'ato nyalo ng'iyo ni future. Kong'iyo maler mos. Nene ntinga manyalo cheko. Deyudi ni ajali manotimore cha malichno
was to transform life mar Aqueeno Chogo. Life is very spiritual, ma sacrifice dwarore. To Nyasaye, nikech iwacho ni sacrifice nwatime kinde machon, but Jehova ka notho nwa ibao Yesu, to sacrifice te nowene. So Nyasaye timoga sacrifice go kende. Tiende ni mondo mi ibed maber, ng'ato nyaka dhi kumoro. Ok ni ine manyaka dhi. Mane momiyo nitie joma chuno madhi adhiya to nego mari to ngimagi muoch. But koro nitie ma Jehova matimo nang'o? Nitie jok moko mo o exhalate e tho mar Baba Mona. Baba Mona notho, ne lit kabisa, but nitie jok ma koro wuok from tho mar Baba Mona no e TikTok koro kong'egi ma wang'egi nyaka kawuono. Koro gin notimnegi misango gi Baba Mona. Kik ng'ato kach, adwa ni wawuo mos. Prince Inda ma kawuono wang'eyo gi Elisha Toto, magi jok morais e corona. Sama ji ne onge tich, ma ji chandore malich, ma jomoko ne nindo kech, ema gin giparo ni bwana we wabi, Indo paro ni bwana we wabi simu kiana from simu no. Gin gi rais. Sechego be ka thombo Elisha Toto no se hitga, but kuro no medo dhi kabisa. Tuo moro donjo ni corona, arane kusumaki, muluonge nyaka gi chachiel. Koro gin notimnegi sacrifice from corona gir arise. Nitie jomoko monotho. Tiende ni gin Nyasaye notimonegi misango sa corona no. Iyuda maber. Koro occasions nitie mang'eny ma koro moko inyalo jaso gi wi ng'i around in. Kata mane dho nam ibiro yudo ka chieng' ma ng'ato tho, be sana wele ma tho joramba tho e dho nam kanyo, chieng' no nyaka jogo neg rech. Ok ni inyalo wach ni ng'ane no negi kendo timro nade, but koro nyaka ng'ama no konegi chieng' no ge yudo rech. Koro inyalo yudo ne tho ma igine ajali monotimre mar Boyieta ne en ng'amono miyo gino koro timore ne en wuok mar Aqueeno Chogo. Nikech e muma yudo ka nitie ng'amono nyuol muofu to penji ni yawa ma debed richo mar jonyuol ne, to wach ni ne en mondo duong' mar Nyasaye ong'ere. Be unyalo bet mos muyie ni spiritually Nyasaye ne timo sacrifice ne Aqueeno Chogo. Okwane Aqueeno pod nyalo liere e ajali manotimore no. We kora tem lero ne matin. Boyieta o play role maduong' ahinya e life mar Aqueeno Chogo. O play, en ok bineno. We mondo akono ni kawuono nitie ng'at moro ma en pilot. Ung'e ng'amo play role maduong' ahinya en JCD. Ung'e JCD ma bende gik mopuonjo malong'o onge, en mana loko ne nyathi gine ko olayo, loko pampas, kia nindo, kia chiemo, nyathi ywak e oyo, kia tugo, activities e mang'eny. Ma kawuono kotang' ne pilot no picha gik monotime ECD, to koko ng'ama riek to dhi wacho ni there is nothing that japuonj no notimo, because it was all about nindo tedhe. Chalni nochama pesa nono from ng'ama ng'iye from far can take it that way. But sincerely speaking, mane ng'amotiye malich kabisa, because mane ng'amono bing'eni kanye ma nyathi nyalo lokore janeko koko bedo handle well. Kech kanye monyalo chame chieth, kanye monyalo timo. Koro kanye ma miyo brain chako dongo mawacho ni marach, maber, ma onego tim. Kanyo kapok japuonj kwano yude mochako koro miye formulas. And that person is very, very important. Jok masomo, jok motimo psychology bro koni ni steps mag child development, and that part is very sensitive.
if you get somebody that is not very right, then nyathini obedo beda dwarf kamano, cannot absorb anything. Kanye obedo molded to be a human being, because sama pod otencha to en animal, onyalo kata mana gweyo. Kopo ni ati kanyo ne oyudo ko okete gi guogi, nyathino bro gweyo. So it is very important. But okwang'i nikech kacha ok ng'e kata performance, oonge kata ge writing manyiso ni nyathini okalo kama en kaka ng'ato behave, nikech pod ichwe ng'ato. And so whether we like it or not, Boyieta Wuod Awendo, Boyieta iluongo ni Boyieta Wuod Awendo, no, Boyieta Wuod Awasi no play role maduong', ok role maduong' ahinya kuma Aqueeno Chogo. Adwa mi stoche na ariyo that has made me be omari, man on my side na regret, yani nokadwa, but ochopa kuma ntiere kae. One, mondo mi abi Nairobi for the very first time, nadwa biro somo arts and theatre. That is what I wanted. Kata nabi atim media. To fadhina nowacho ni gik mimaka microphone gi magi gik moko onego bed ni somo. Arts and theatre, kopo ni in gi talent in go, why do you need papers to verify your talent? So that is what my father said. Okay. Koro nowacho ni adhi atim puonj. To ng'ato nokona ni gimisomo makati isomo mana catering, kiyudo ng'ama miyi opportunity kikitamri. An nadwa tamra, but gicha noring e mind na, tawacho ni sawa, an nasomo mondo abed gi paper. Do you know ni biro na Nairobi kuma nadwaro no mokwongo, abiro kwa biro gi jo college, koro wabire drama to akalo, koro wabire nationals. An jo ochaya, but mabire State House. I said the State House for the first time nadhi perform ne president. Ne an narrator. An nyaka gi certificates kae mag narration national level. Kora jambaka. Anga mosego ne nyaka president mbaka. Endanya paro sechego noyudo ka Uhuru nowuok to we Ruto kaka deputy, something of that, aparo kamano. Ora koro kanye manabire Nairobi for the first time, nyiso niya puonj mono kadwacha pod no play e arts na dogena na nkeche mokela Nairobi kuma koro nadwaro no mabiro makoro keta makoro jinena Nairobi no, kora koni gimono kela Nairobi. We mano akonu ni anadongo dala, koro ng'amo transform amoko arts kamoko na kaka nyalo timo scripting iluongo ni jochunga. Ayudo ko biro train ji e college, tiende ni warado kode college kanyo. Kodo ng'e kaka gigi play part mondo mi omeko mari momari no. Aya puonj ni mono kadwane ema koro nagodo ka koro asebire drama tima achiel ariyo adek, koro achako dok dala, chako manyo pesa skunde moko achiel ariyo adek, koro ago kojolo e skunde achiel ariyo tayudo pesa, to koro achako manyo wasani. Kora yudo ng'at mane aloji panoran na text oge na text ji mang'eny, text aloji panoran. An aloji panoran onge kuma osendika, onge kuma wacho ni bana koro wachamo pesa ni, onge kuma timore nade, but I still respect that guy ni play a role. Ang'o mono timo ka nabiro Nairobi tene mana biro kuome, nabiro mana gi pesa na. Awinjo ka Aqueeno Chogo wacho ni nodhi kuondogo gi pesa, ambe nabiro gi pesa na. Taluoch tera ko angla, to angla ka ji kiaya chuno ni pod nyaka na chul gate. To sama wan kanyo no pod chuno ni nyaka amany gi michamo nikech adenyo bende. Koro kuma dhi ninde bakia. Koro
pesa na matin mana puonjo go dala cha ema biro go Nairobi kata spende te tadok dala. Koro kumane mana puonjo to nok miya pesa inya ngamono chak miya pesa mang'eny en ng'amono warado go college iluongo ni jo chunga ema koro notere school manyalo train kata gi 20,000 30 you know. Koro kayudo 30 kabiro go Nairobi kawanting'ina meyo iyoda ma watimo kamano makoro abedo mari. Jathum mana kuongo donjo kuome iluongo ni mono kuong tere platform ni iluongo ni Fredija Kadongo. Iwinjo Fredija Kadongo. Gimomiyo koro nyaka mi Fredija Kadongo respect nikech kore ka donje stage ing'eni nang'iyo gi stage mar drama koro mata donje stage mar wangla nyalo bedo ni nokochula but I learned a lot e stage no nikech aparo chieng' mokwongo komiya microphone duonda kende nokwinjre kech ing'eni nang'iyo gi kaka narration kaka mag drama wawuoyo gi duondwa nono koro macha to koro nyaka ti microphone duonda ne liore ma that is why I respect Freddy Ng'awa Jakadongo. Chudo maduong' manonyamiya en tegno kare kanyo. Platform no miya wayudore go nyulo wamakore ji mang'eny koro nyalo bet ni aluo jipanoran gi Fredija Kadongo onge pesa maduong' magisemiya e ngimana lakini nitie kumono gitera eyoro. Achaka bedo gi Tony ndiye mochako miya another range. Achaka bedo ineno koro jogi tem koro tudora go koya galuo jipanoran gi Fredika koro madhi ayudo Elisha be omiya platform kachopo dan mana dala iwinjo but sechego koro yudo kase bilo ka Fredi matin at least ang'e tugo gi ma fans kidogo so ne ng'amok ne tok nya neno part ma Fredija Kadongo play e ngimani okonya neno gima Tony Ndiemo play e ngimani okinya neno gima Luo Jipanoran play e ngimani mane momiyo anya wacho kawuono makoni bwana ana alwocho timo nang'o like an dongani mana tiyo gi pesa na dongani mana biro ndalo moko wacho wach pesa na no mochwanya alwoch. I was just trying to encourage those that are looking it from far. Sani ng'ato dwa ni kitiyo kode to ine ichule nyaka ng'eni gini waonge university mwadhiye ilan ka in gi ng'ano iwinjo koro de Boyieta gi team Boyieta tam nyako ni associate kodgi completely ni nyalo yudo ka nonyalo kill spirit juogi mono ne kanyo no endo completely mo wethom kabisa. Nitie jok moko moseweyo nyaka dhi katedo nang'o nikech aman mono mit mokwongo e ngimane kata ka pod otin none maybe norepe machuo wiya e chunye. So the first person me meet no any field is very important nikech enemo oweyi dhi ma next kata okili mane momiyo kata mana ex ji ochayo ga ex to they are very important in life because opuonji gi marach ma ng'ato nyalo timo ni makedhi next to idhi ka wi chonjo mane momiyo wacho ni ano kanya yanyo ex na nikech guogno puonja gik mang'eny e life ineno. And can I tell you something? Binge gimomiyo jomoko nok dwar kata mana wede e odgi kata nyathi mobigo okawo ga we ma odno kata onyalo dhi gi juogi ma odno iyudo ka ng'ami puonjo ticho kata mana garage matin kama okawo hawe no te nikech ng'ami associate go spirits gi ka chako rhyme tipo kipudhe. Nitie fans mosepudho kata mana juogi from jok mage mielo mage dhigo mage chako go thum mobit mi wacho ni ng'eni ng'ane ni ne mana fan yawa ng'ane mawer ni ne mana fan kinono mos kidhi ka joma riek ok joma riek biro koni ni juogi mitiyogo no mar kwani pok uneno kata mana ma fans mobedo manager manage jathum mobedo successful nitie
makoro giduogo somo management mana chien ka gito ge en ganyo. To kata kanu manage to no manage kampuni opogore gi ajawa. Nyiso ni ajawa koro yudo experience mana ka en e iye kanyo. Kech kiki kona ni gimisomo gi gima ni ground chalre, opogore mabor. Dongunu neno kata mana gini reproductive system. Kotangni ni reproductive part mar female ochalre gi gimidhi yude ground. Pogore mabor. Yudo ka mabegi mogori cha. Koro ini nyalo pakri no, anae school kase somo reproductive system. Omiyo ok giri ne makwongo nen. Kuongo. Ni dong nwaluokore gi ji mang'eny, ni luokore go ni nene mana gi chien. Ni temo donje. Mineno ni donje no, kata mono donjo no, was very important because no me experience. Kata ine wacho ni, kare, gini chalo kama kodonjo. But we don't appreciate. Waneno mana chandruok mono wakale, gik mono watime. Chandruok ge momeki ng'ami bedo no. Because Diamond mondo milose kuong kale mach. Moses mondo mine bed ng'ama ne dhi golo jo Israel nyaka no kungo kale gik mono kale malinge nyake nam. Mono dhi opike ka king. Ok ni gigi te awacho mondo kony Boyieta ta wacho ni sani to ok konyre mana kopike band moro gochi. Nikech nyode chanose manyota ni kopo nung'iyo jo mariek rek do yud ka karo rieny mana ka Aqueeno Chogo ka. Ok ni noloke, yani Jehova nitie kaka loko gino. Then we uru munda kono. Nobody. Aqueeno Chogo krach ko wacho ni etini kotemo diassociate herself gi Boyieta. Nikech onge ng'ama yie associate gi failure. Onge. Mane momiyo Alphonse Kasimbi, bunge ni Alphonse Kasimbi gi Prince Indah nochako gina age mate e thum ka. But onge ng'ama recognize Kasimbi. To wer maber embe. To bing'e ni Alphonse Kasimbi noduogo motiyo ka Prince Indah mowuok kodhi abandane. Bise winjo ka Prince Indah wacho ni mano nyathine. Nikech ok orieny. To bing'e ni nitie jok mang'eny mosetiyo ka Ema Jalamo mowuok. Ma Ema Jalamo pok owacho ni nyathine. Nikech ok girieny. Prince Indah mowuok kanyo to nikech orieny. Koro nyaka luonge nyathine. Mano bung'e. So, en jukumu mari mondo mi kigori piny tichungi, nikech a moment milwarno ji to biro mana nyoni ka kalo. Ka ne dwaro support mana nyalo golo Boyieta en kaka Aqueeno Chogo sewache. Jogo nomi set. Iluongo ni gimoro mono ginya dwaro nomigi gi president. Bwanung'e president. Pod aduoka Aqueeno. Nyaka mondo mi nochop Aqueeno ma en Aqueeno ni tol no yagi ka Boyieta en mopimo naka. We alu ni kako pimo. Owacho ni notiyo to duogo mielo Boyieta. Tiende ni juogi ne cha ne medo koro ne bedo strengthened gi Boyieta. Kech wan gi juogi kobet mobedo dormant to lal. Adier ma Nyasaye. To kiyudo ng'ama nyalo awaken go kore Boyieta gimono Boyieta timo ne Aqueeno. Mana achiel. Mondo mi ochop kuma ochope kawuono en from accident. Nang'o? Nikech kanyo emono chali ndaga owacho ni nyako no iduoke skul. To chali no donge motere ka Wuod Vibi makoro nopako ni jok mogole oko gi. Tiende ni chali emono connect ka Wuod Vibi to dhi ochulo pesa nus. Ten odhi omedo mana 10 to wuok go. Mondo mi nogo show kuma thum ne wuoke, kuma koro ne pesa wuoke moduogo bedo ka Roy Captain. Roy Captain nonene limelight ka Wuod Vibi osedhi kode live. Tiende ni dongu neno kaka gigo bedo connected koso kune. From ajali, chali owacho ni nyako no iduoke sikul. Tiende ni gibedo connected gi Charles Ndaga. Sawa?
chali oduoke e skul mate samono oduoke e skul cha Jehova ne temo hepo kode yamo marach sama joka dhi Nairobi cha kech gini neno kaka ne gidhi gikawo gicha Nairobi kamane kaka gicha norum ma Queen bed kod Queen ok onego bed ni pod yuago Nairobi hape nodong' sama nokodhi gi joka kawo gika instruments koro onge gima gicha no connect go kode nyiso ni kaka accident cha notimore gicha koro nodhi odong' e wiye te ene ma favor mar God weri gi mar dhano gimomiyo ineno ka joka Boyieta gini koro sani koro nyalo ywak nikech gin ne giseyudo favor mar dhano ng'uono mar dhano koro Aqueeno ne dong' gi ng'uono mar Nyasaye ema en gono emomiyo gicha nodong' kuome nyiso niya joka kanosekawo gicha to ne gidhi gi mor tok gi paro ni ne wan gi ng'ato to gicha owuok kuomgi odonjo kuom Aqueeno mane dhoch mondo Nyasaye olokni Aqueeno moko onego bed noywak nikech dodhi embe de koro ogene to Aqueeno be pod akwero kendo e mar ariyo gimomiyo en ema ji pod nyaka ywagne monego bed grateful nikech en emorieny en emotimore nade en emorieny tiende ni nyota cha pod ni kuome Aqueeno chieng' ma nyota nosem ni pap ogibi wuoyo awataongea so be proud when people like us manyota gi otho wuoyo because wan wuoyo mane jok manyota gi rieny otherwise ka nyota ni ok rieny to wateme ang'o tisedhi ineno and people will be seeing you as the main reason momiyo gi fail tiende ni mondo mi ng'ato ne ni ine reason momiyo gi fail kata in itamori konyogi tiende ni gin gineni ka in mbele otherwise en true kaka ne Aqueeno penjo kony mane ma Aqueeno nyalo konyo go Boyieta otherwise fans monego bed ni koro konyo Boyieta kech fans go koko be unu dhi eko ma Boyieta goche kidwa ng'e ni fans be joma tijgi tek gin kende pok gidhi kuma Boyieta goche ibo yudo ka fan criticize to mo criticize Aqueeno ni to dhi kuma Aqueeno goche kose to wacho nyako cha to winjo maber to Boyieta to we chandra ine mono ninge we dhi ka Aqueeno idhi ka Boyieta mondo pesni matino Boyieta ocham but nikech gichok rieny nyalo mi kalo nyaka Boyieta kikia ni mano en ti chika ka Aqueeno te gimomiyo ineno ka jomoko kitgi richo makata garaj gi ok gidwa ne dhiye osiepa nyota rito tek nyota leng'orega kibiro kuma tiye tirwakarwaka ji ina sana ng'ama ni down to earth ng'ano is so dangerous nyota no yot mondo wuok kuom boss madonji kuome jomose ng'eyo ka ni nitiere kata jok moko mono okaw mana ni rudho gari emono dhi yawo garaj maduong' moingo badicha tiende niya kiyudo ng'at mong'eyo gimodwaro to nindo piny yot mondo nyota ni wuog madonj kuomi then mar ariyo ka in but ng'ama timo gimoro ng'e ni ng'ano miyi course maduong' for free ng'ano nego bed ni i salute tie jok mang'eny mono ni ka Wuod Phoebe moya ka producers to Wuod Phoebe no kokawo time ka kono gini koro mae timo kama but beda kanyo no achiel interact gi juogi mar production sawa mar ariyo jok mabiro timo production ka interact go tiende ni in pok waneno inenda to osebedo kanyo mang'eny ineno so it is easy for you to know the steps mag production miyo koponi ati yao kata koro kitime tinyalo bedo a very good director mar audio production no time kama iyudo ka ng'ato nigi skills kabisa tiende ni nowuok mana kapok skills mar mulo gi chodonjo kuome koro beda ni in ka Wuod Phoebe kati yuecho
You must be grateful kibedo producer. Tiende niya, mondo mi une kawuono ka wuod Phoebe ji ok tambo ahinya, tiende ni nyota ne cha modhi ir jogi grab nyota cha moro dhi ir kido nigi nyota mar wuod Phoebe, kata koro pakre ni an natimo production nagini en gi nyota mar wuod Phoebe. Javan maka judo kata koro en gi skills manade, skills ni cha ndiyo, but nyota wuon nyota ipogo mar wuod Phoebe. Samoro kipoge yo maber, maybe kaka no mistreat, nikech nachako kawacho kocha kaka nyota nyalo wuok kuom ng'ato, kaka ng'ato treati, ka ng'ama nigi nyota treati marach, yot mondo gichalwar kuomi. Very true. Maybe okochuli, osandi, otimbora nade. So Javan nyalo wacho ni bwana nadhi ka wuod Phoebe kan producer, nabedo employed ni chula. My friend, nyota mar Ohangla pod ne kaw mana kacha. Iwinjo, tiende ni Barikiwa emane nigi ndo ma ji otuome mar production. We have to accept. Koro embe nitie gik moko monotimo monomiyo kotunza nyota cha. Iwinjo, maybe nokobolore piny mondo jogi ochal jotich obed proud. Ing'e joka de bed proud kacha, de onge ng'ama wuok e ka wuod Phoebe ka nigi production mang'eny. But nikech koro maybe kaka nodhi handle himself, nomiyo nyota opilore. Sani Barikiwa ken Barikiwa machon cha, nyota cha opogore, moko cho ikele, moko Melo Music Studio, moko Chef Wanyata Utawala Studio. Ji opode nyaki cho uti Sauti Romba. Whether we like it or not, wuod Phoebe play a serious role, very serious e jogo. Anantie jok moko masetiyo ka chiel ariyo adek, they cannot recognize ni aning'eni umari umiya chopo. I know them. I'll not mention their name nikech gisetimo nyaka interview national television. They don't see my importance in their life. They don't see in their lives. They cannot see. Ananeno nyaka mathin kama mang'ato timo e ngimana. I can reflect. Alenga but I can reflect. Ambe matima ng'e. Nikech ing'e kuma power ni odhiye. Yesu kanu mulri aklawe mang'acho chango, to penjo ni ng'ama mulo, to jopuonjre osemana duoke ni kuma ji ng'enye ne ding'e ng'a omu. Yawa Yesu. Ok ni winjo ka teko no wuok mochango ng'ato. Koro teko no bedo ga emomiyo wan gi tand boy. Iyudo ka ng'ato riemba kama. Nitie jok madhi mana e school kao driving license. Nango obeda gi driver ka riembo kama. Driver no bok chule pesa moru malich. Driver no kone ni in sama inti donge nyalo biro ikowa Uganda, sawa. Inyalo yiro ko bet driver to wuok ni bwana Otis ka natiyo kodo to notiyo koda marach seriously. An onge kata pesa mondo Otis chula malongo. Omiyo an abedo driver gi tekrana. Nothing. It is that mistreatment emomiyo nyota cha no wuok masani bedo that great driver. Life is spiritual. Let us understand these things. Do you know why some people do not want to stay with other relatives in their homes or houses? It's because that person moda kodu maluoko nu sande matimo gigo yot mondo mi okaw nyota maodno. Yot kapisa. Yot sana. Ang'o momiyo jomodhier ma nyithindegi ne tiyo ka jomoko iyudo ka prosper odno, to nyithind ng'ano to siko. Nyithind ng'ano siko, but nyathi monodak e odno to wuok ka daktari, owuok ka engineer, owuok nyota ma odicha mar pesa cha. Koro mane momiyo jomoko kiyie oyio kawa nyako moro ma dak ndalo kiang'we ya jutichanda ya to jutichanda to ng'e ni wae gimoro to ne dala manyalo konyo. Jutichanda to ng'e maber ni nitie kazinde moro manie ni dala oyie or ne pesa gi dala kono yot mondo jogo kaw nyota. I'm telling you for free. So
beda ni Aqueeno ne nigi Boyieta no, ang'e ni jok mang'eny ok bi yie koda, but ka ibet kin kata Aqueeno nyaka change pache, en onego bed humble nikech tolne oya ka Boyieta. Ineno chul monok chuli no recognize masa moro no kibe in neno no kibet recognize no, koro e favor ma in gogo momiyo in koro ibedo jangoma. Otherwise jogo de riembi magoli kanyo metimri nade. Favor Nyasaye nosepango ni in iluwo ka Boyieta kama, koro Boyieta te recognize tu. Ang'eyo ni failures to okwanyal yie mondo wabed recognized with, but ang'e ni Boyieta de bed ng'at machalo kaka Prince Inda, Aqueeno do appreciate ni kare gini do ya kocha. Adier ma Nyasaye true. Be ung'eni kata Inda ni de bede kaka nomiel mokeng moko chopo kacha, de koro ok luonge ni Wuod Inda, de koro winjo ka ema wacho ni magine wigi teko we band. An mano ok nyathina kech dong ne an kode tu wiye ne tek puo, but kech koro make it ma wuoda. That is what is happening. So Aqueeno Chogo, umeongea kwa uchungu sana, and I feel for you, but let me tell you something. Nyaneno ka une chama mar liel, ka une chama mar liel, to every month or every year usolo pesa kendo isolo mang'eny kabisa. Uwinjoru kata ni ati ka ng'ato tho to wan kaka members wagolo 10,000, koro un kata ji 200, koro kigalo 10,000 bwana, ji times 200, jogi get a lot of money. Koro yudo ka in isesolo bwana, isesolo ne ji, kasi jachiene ma koro wuoyo kodi iduogi penjori kendi, bwana an group ne wang'a bwana, yani an ema solo ne ji, yani an ema solo pile, an ema solo. What kidwoke on the other way, what are you trying to say? You are calling the spirit of death mundo neg ng'ato kori mundo solni, because the main purpose mar solo en tho. Koro Aqueeno, in Nyasaye osepari, weura los betri ni aneno kogine, aneno ka odwa wewa, to kadwa no wewa ka pod awuoyo, okadwa no wewa ka pod awuoyo, weya gine. Good. Koro okawacho marach, onyalo winjore marach ne ng'ato, but atima analysis mara. Solution mamiyo Aqueeno Chogo, in iseyudo profession mari, relax. Kech kaka kono ji pile, kawuoni bire social media, they will still keep commenting. I've seen some of the comments here. Some of them are very negative. So, idwa respond nyaka karango. Inasemi ase enlighti, ma enlightenment yang'ini jok matin sana. Enlighting no mondo me yud ng'ama timoni, odwaro jo matin kaka an, mawinjo live kwa umbali. Mawinjo live kwa umbali sana. And ne ng'ata kanyo, point mawacho, Aqueeno Chogo onge gi gop, Boyieta be ok en responsible mar status ne. To Aqueeno Chogo nyaka ng'e ni
Boyieta to play part. But ko play part okunyiso ni nigi gope. O play part but in tiko record in case someone play part no ni chudo maybe through dance, ni chudo by attending, ni chudo. So in tiko part ni nutie kuru. Yeah, awinjo koko sana. Kare no goga koko kama da kuno kona ya. Wa? Na yao mitiyo godo ka okimake lweti na kete modu mabor sana. Koro an mano kaka agine solution madami Aqueeno Chogo en achiel. Concentrate on your band, do your work. We listen to us. We ng'iyo gimumari wacho. Gimumari wacho synthesize ling. Kecho mari kiwuoyo, mari rito mane comment ochako kawe kendo. Koro ji chwado mana episodes kadhe. Tidhi yudo ko kaka imedo chwado episodes umari drain energy mari madende ko gothum made timo gongo. Ng'ato kosebet state mubede, you just keep calm. Ma fans gi oeri kato ki explain. Ng'amok dwari makate los mana nyaka 200 episodes. Pod nyako yud gima pod ochwadi go piny. Eyudo. So Aqueeno Chogo ket pressure obed zero. Iwer maber. You can emerge to be a queen. But kaka niwinjo ka wacho ne nyota cha rite tek. Jomineno sokigi moko ne lal gi nyota ni. Nyota ji lal go nyaka fans. Kata in fan to nyota marienyi kuomino samoro en from the other band. So imbende pod a fan nyalo kawe kuomi kech isokie soka mipoka osoko nyota mo bust. So bede ng'ama hepo mane momiyo niwinjo ka ji owacho ni ong'er maluore mabudho. It was just not naturally ni ng'ama ong'er maluore mabudho kata ng'ama luore makoro medo budho. No, en kaka ihepo ni gik moko nyalo konyo nyaka nyota ni. An awacha pacha jok mono oroma gi inbox. I think I've commented. Jomoko ne nyalo pani ochula mondo kik awuoye. Dan. Adong gi wach mane mabende nokona cha. Wach mar Wuod Phoebe mano wacho ni governors ntie governor moro Kisumu moketo jomokti. Ang na chiw pacha. Waraduru next time podano marinash. Nyakuramogi be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny. Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas, kik ibed gi kionko moro amora nimar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth tudri kodwa e nembniwa magin 07 1 92 32 74. Bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba managi LTN Luo Trending Nation. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'ane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete kat wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest.